so that our constituencies and rural parts of Kenya nyalo dhi mbele. Kwa hiyo wacho ni namba chiele Nyanza Okoro or Collins, Kala TV, County Mami. Weche mago mamoko hoyudo kanyo ni nyangile mano mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka sani to koro dwaro mar mondo mi otim nonro mano makare kendo migawono mano mar doho ochwal kanyo chenroge maonge dewo wang' e yo moro amora. Ne oloso e sechego mago mabende ne omolo e sach nyasi mano 204 billion plus 204 billion plus 202 billion hiyo ameuzilia mbali, lakini bado tuko kwa mahakama. And so tukichukua mamlaka, Mungu akipenda, tuko na kazi nyingi sana. Eche mago mamoko janeno mar Kala TV oyudo kanyo ni jopuonjre mago mabende gin jo klas 12 mago masomo e sikund Nyeri mano kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth. Ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bakbai. Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Rapuonjo nyareno. Mar adek nyara maduong' notimo penj 2023 manokalo. Oluonge Kenyatta timo penj 2023 manokalo. Oluonge Kenyatta University. To angre kanyo pok odhi skul nyaka sani. Ne maninde to ayuak lakini an naseluzo kar somo, lakini Nyasaye ochako duoko geno kendo kama ne geno onge kokalo kuom Kevo. Ni kaka ne gavana oyie mar kawo ting'na mar dhi somo no endo. Agone erokamano maduong'. Yudo ng'ama nyalo timoni kamano tek. Agone erokamano to a promise ni adhi somo matek. En Kevin Opiyo ma ong'ere gi nying mar Kevin Opiyo. Anwang'o thuolo to nakawo nyathine madhi godo ir gavana marwa Honorable Gladys Wanga. Napimo ne stoch nyathine tasiemone kama wuon go bedo kod wheelchair. Naneno kodonjo ne kabisa. Kendo gima nowachona